Yes, nyokramogi, kaka pile wan kaendi iluongo ne LTN Luo Trending Nation. Kawuono ni ndi wachak waduogo kendo gi weche matuch kage kachena endo. Kaka wuono to wan gi weche mopogore to pod gin mana macha. Inga man kanyo no endo kapok subscribe ne YouTube ni endi, please do so. Aneno kwadhe maber kabisa nikech wasongo kodu pole. Twatemo ni wa update to day in day out. Angama kelo chenro ne kaka pile gideda no mari chieno jamone mbele chiene meneno mbele meyoko. Kawuono kendo wan gi JP Ondisi. Nuwinjo ka chedo kaka no ywak kabisa ne joma kwalo thumbe ji wacho ni no is not very happy nikech ng'ato tiyo gi ngufu ne ma ogolo thum kasto ng'ato kawo mayo. Ondisi kawuono kene gudwa kono jopiny ang'o but kapok ikono gi ponge mos jopiny. Jopiny jok mimoso. Jopiny an JP Ondisi wuma kuitho makaka 000. Chiel kaka no ovava nitiere. Agochuni. Gonero no. Kawuono neno bwana kicheki biro gi over chale piny tek. Piny tek ngini nyaka backup security. Kabe tera adiyo mana gine ka. Idio red alert to timore. Gino marash to oni no kako dilo go. JP Ondisi nyaka ni wuoyo kika buti nono. Okay. Gina security. Bazani gi backup. Idire ke umana ngamotemo ni to mach kuomi. Okay. Yes. Kaluore gi gimi ni wacho ka chedo ni odongo kwalo thumbi. Iwinjo ka reaction ji wacho kore no ji gocho na mang'eny bana be nyande ngane omaya kore simbe ng'eny. Mumi kora makoni kika wuoth nono. Manyiso ni magi gik matimore ji oluora. Ji timore do ibe dwan kodi ka simbe gore koni yedi wasani gocho na mopogore. Kwalo thumbi maki ya bende gocho na ni bana nisi bwana be nyocha golo gimoro ka endi to Maya bana mnyuma katumba ni ya big five for cow. Yeah, big five for cow. Kwa ngini at least ngini ko kama endi. Teka yo pimbe neno ni kara. Yani ngatugolo sauti ne. Exactly. Yeah, ngatugolo sauti ni bana Ondisi bwana. Bana be ndano Maya gande bwana. Tukuro kaka timo tama bwana. Kwa sanigi biko chumrego teto bana. Gima inyo nyaka nyotani. Kuro bere siko. Ikoni msani ben kama kichomo riko teto nyaka no mai nyota ni. Ipo make nyota ni ose. Ka Jothumbe ywaka. Yeah. Segocho na mang'eny. Kaka no golo sauti yoko cha. Yeah. Adier kuro at least gimbe ginyalo ibo winjo gibo neno gi mbui ka endi. Okay. Yeah. Gesani ni endi. Neno ka jine ka chendo. Ingama ni kanyo. Adwa mero paro nene pensa ni uchio ma gimoponi atini idwa address. Please address it. Tineno. LTN ni kaendi gi platform wach gima ni chunyi wacho ni wacha wache gimodong magidwa timo to iwenwa in kise wuoyo to we gimodong ne korwa kone in platform wa mi ni wuo wach gima ni chunyi keke wach ni jokethe wach we gi wuo koro kuom wa gi wuo kuom LTN and the rest. Kawuono Ondisi yes cheki duogo kaendi kawuono ta keni dwa kodo kawuono biro ka tabiro kendo ne Jothumbe moko wena upcoming. Ido wuogi upcoming. Ada wuogi upcoming. Keta upcoming. Igeni upcoming man gi potential. Yeah, gin gi potential kabisa. Kendo yande last time watetene gi kon gi Kufi Agesa. Yeah. Akoro ni paro mokelo kundu moko mang'eny kendo siku mang'eny. Exactly. To kata ana tetea negi. Yeah. To kata nyo kata kaluri kaka ni wuoyo cha tetea. Iwinjo. Koro kawuri dwa jam koro go support tetea. Ajam kod gi gimoro achiel. Upcoming giwer maber kabisa. Upcoming giwer maber. Wende gi mit kabisa. Kendo gine magi claim ni kwalo. Yeah, gine magi claim ni kwalo gi. Composition gi ber kabisa. Yeah. Lakini koro gimoro achiel shida moro achiel magi nchire godo kaendi. Kama shida machando ji. Yeah. Tigini okinyal grow kapok otiko shida ne. Nikesa ni Thum odhi malo. Thum oseng'aw. To Thum koseng'aw. Tunge tendo mondo choko dok piny. Yeah. Onego bedno dhiga malo. Onego bed ni en kako ng'awe no oidho both sides. Ok ni industry won. Yeah. To gi platform mora. To konego bedni odhi ni kumora chile magro lakini kumora chile to podwa sani waenyore. Koro onego bedo wabede achiel. Nikech wasani ma upcoming wakeni kiny ng'ama ne wuogi. Exactly.
Ineno. To sime manyo migolo Thum michande. Okigolo ga Thum gi pesa matin. Invest. Manyiso ni itiyo gi nguvu ni, itiyo gi time ni, resources. Mara wingi chako recording. Chako recording. No, leave alone recording. Composition. Mano time ni ka. Di studio mano ka time ni ka. Timo video ni moro ka robedi machal nade. Itaka ka time ni. Mano mavazi kaka koro sani wago lugu ni. Mago pesa invest. You invest. Iwinjo. Koro gimoro chando wakae ni wasani gidak mana ni wadhi wati mbele itakuwa sawa. Wachama uru matin. Mbele itakuwa sawa. Ito ngamuko ni mbele nang nebidi sawa kukisiti the moment Emaketho beye ba. Iwinjo. Manyiso ni koro in complain ni any upcoming artist kao pesa matin to giketho go bei. Kaka yande asibiro ka gocho gani but you know kapanga show it ka. Nikechido ka apango show kata mar olwe karamana 70,000 na to chuli video ringo bani an kabiro gocho ka yedi nyalo ka 100,000 to ko wuyo kabisa to wanyalo ka 70,000. Manu mino rumu chopo kanyaka kanyo. To kinyido ka msanii moro biro kaya chane ananya the same place kumini gocho 70. Kana ma wasanii moko ntie madongo mantire kanyo ni gibiro ni ananya gocho 30. Amanya gocho 30. Iwinjo. Koro ngati pe mani ngeni msanii maduong. Mano msanii maduong. Koro upcoming be king biro. King upcoming. Man koro msanii matlis ene Africa moro kae. Middle ka. Iwinjo. Ongere beto ongere matin to sedhi at least iwinjo. Koro biro ni ananya gocho kanyo gita 30 kata 30. Actually is mostly gin 30. To an kaya chande to nadhi atiyo ne 70. Iwinjo. Koro kae ngiso ni onge dongruok monyalo. Eno go biro ni an ka anyalo tune almost 100 kech magi sani Thum osedhi. Kasto jomoko bete marach ni ni aneno Ondisi gocho kaka ni okawo pesa di ni okawo ga 70. Ay. Mano be oduoko. Koduoko die. Boduoko di. Okoduoko. Ka wani wosani wadongo to an ko poni 30. Atiyo ni. Go kama ler. Ngano omia 70. Makoro kinyi kadoka chadhi kwa tich. Kana adoka chadhi kasi moka pango program mar every Friday agocho ka chadhi gocho gi 70. Iwinjo. Koro yudo ka jobiro kata manyiso ni dhi yudo ka wuon ba be dhi chak yudo weakness maru ma Jothum. Oyudo weakness. Koro yudo ka ng'ani yie mo gocho gi 30 mabisa moro loso business ne maber. Yudo ka the next person koro idiyo gi 20. Idiyo 20 ng'eny. Idhi miye kwenye bana we kama wezi cheza na 20 ama 10 wacha tu. Iwinjo. Tige mano pok upcoming odhe. Upcoming tige dhi ka beach. Kora upcoming ndabiro ka. Ineno kama chieth kuro bire. Upcoming iwinje. No golo hit mara chiel. Iwinjo. Ai ok ni winjo. Ego challenge TikTok. Timo challenge TikTok. Kora neno ngama lich. Ngini social media. Upogore koro gi live. Kora dano mari obi e show na. Idwa mari. Adu mari ni koro mari na fan obi e show na. O entertain ji penyoru. Yes, ginye ne fan. Loka sani ji mang'eny ne mbui. To ji mang'eny ok nyal dhi show. Koro ji nyalo chocha ino Omari umeweza. Sai Wendo uko pig. Ineno. Ine migolo enda. Ko chope show. Tudo kende kata ngata di. Ngata chi. Lakini won show to yere in entertain ne bana jogi mang ni bi. To ni 70 cha. No mi 70. Odwa ni kanyo po. Odwa ni kanyo be active. Ngeni ko wakwangi kata ni amato dog jemi mabiro. Ji nyalo bet ni tin but en active. Nikech kinya kuna ni club inyalo yaw nyaka sa apar. Otiendo ka onge ngama gocho. Nyaka but kopo ni onge nitie ngama gocho nyalo yudo ka ji biro kata beach metho to ngato chak biro. It's not a matter of crowd. Koro jasa ngato ni crowd. No. Gina ma en business. En business. Kikwa gero jogi. Onego beni wan mwa gero re. Jigero re kanyakla. Sami gero club to imbi gero. Bechi ngacha dino ne ule jamaa nikimwita hapa yeye anakuanga ni 100. Okanya luonge peny mar me. Iwinjo. Koro kae ma ngato iluonge ni Omari angi bi watiko. Iwinjo. The moment mobiro chande eno biro ga kokpenje mana namba manager. Manager marka yana. Ondisi nakuzanga hapa na pesa ngapi? 70,000. Mimi naweza kuja hapa na 5,000. Nasema kweli. Na kila kitu ama nini? Sina kila kitu. Niko na watu mimi. Neno. Kuro kae. Ya sound ndo odega lefa. Actually sound mabera cha yenya. 3,000. Dogi 3,000 elfa DJ ni. Tingo sound, tingo keyboard,
timo everything. Anti clubs moko man gi sound. Koro kaka en gi sound. Kuro pesa ni da poge na rinsa ni. Ize golo wer ma ji timo go challenge. Ma ji timo go challenge. Ose mi 5,000. Challenge ni di lokra mana 1 million. Ina mo sete mo challenge. Onego beni dok page ko so onego beni di malo. Onego beni YouTube ni betimo maber at least ma fans gi kata ka ngato neni. Ngina ni macha to msani cha. Ni video. La obi rwako mag 1,000. Loko la 1,000 tio kwa rwako. Mai nono ka page ra sino Sudan. Mano Italy. How much is it? Kanyalo wacho beche. Ka wacho beche. To jo angla dhi yore. Bro, nge wacho beche. Jo angla ya lal kuri. Koro. The moment mangano se mi Alpha Beach. To in gi team ti do mitiyo go ji mutiyo go gen ji auchiel roughly 6. Koro 6 people gi. Ere ka kidapogo gi Alpha Beach ni. Igene transport be gitiyo nkecho gitiyo dhode gi. Ineno. Manyiso ni ng'ato wuok kode kata gi 300 ma utiyo go fare. Ng'ato tiyo gi gine, ng'ato tiyo gi 100 minimum, something of that kind. Koro yudo ka Jothum comment no to wadhi somo kwa sitiyo. Yes. Koro yudo ka Jothum onge dongruok ma upcoming bro bedo go. Kirom ka to olil kabisa. En gi lawa chiel no onyalo bedo gi lepe adek mag weekend. Koro ka en ng'at ma ogi mwelekeo nikech bei oseketho bei. Elfario ne ko yudo tiyo okinyi nyaka chakre saa 12 nyaka saa 12 okinyi. Ka podugo chabucha. Pesa mo ago kaya chane ago pog joge gi kata mana 200 ni bwana dhiura dhi e ot kinyi tichene bed maber. Ne bed maber. Ere ka kodhi bedo maber timedo ketho bei kanyo. Ine chiemo na bedo ni maber makata chiemo ki grow misi chopo kamoro. Ere kaka jabacha bro trusty to no miga siling 2,000 ere kaka oda mi siling 10,000. Ingene nitiere gik moko ma kiwacho kamano tayudo sense. Like nitie gik moko ma onego bed ni upcoming koro upgrade. Yes. Gini ngene gineno ni ati tunajisel we do this. Somebody once said ne koponi ngene nyalo timo gimoro maber, do not do it for free. If you know you can do it well, don't do it for free. Yes. Ireno to sama isedhi club mi go Thum gi siling 5,000 3,000 ng'ato bokoni 8,000 to duogo 100 chimbi accept the ireno ni okoni ni neno kaka chalo. Ingeni neno kaka chalo should not be there because no make agreement. Ochalo kaka by the way kaka daktari osekoni maber ni bill en 100,000. Iseyie mi admit ng'acho tho. What do you do? Gi hold ng'acha nyaka chul 100,000. Yes. To do ng'acho tho. Lakini nyaka hold kindi isolo ne ng'ama tho ni ati hospital bill 100,000. On the other side iluongo nango, on the other side pesa mucheri be medore. Okwachi ni no hospital no wan koro ng'ato tho. Okay. Let us know. An agreement. Ene ka pok ng'ato dhi tich kamoro, anatimo gania shows ga matimo mang'eny. Atimo in private shows. Atimo gi Kilimani, atimo gi Lavington, Ibijo, Karen, okatim shows moko mag show off kage. Ne ane show. No. Status ni opong ni ati on Thursday yan kanyo, on Friday yan kanyo. To kichako ng'iyo kata wasanii moko ma upcoming moko mosebiro gi. No na nemo sini kichuni pesa di. No na mo sini kichuni pesa lakini gi hit. But mimi ka brand ose hit kingi brand. Sichima brand yo hit chande. To nego bene ga kake degi. Unego bene ido. Okunego bene dok pay. Seche mi go pay onego bene go pay ming'enya dier. An kaka jabun band amira kana mana 1 year time kana mana 6 months. Ta ngima no timana nade. Ngima no change. Jo band ga bo change. Okunego bene change kenda. Nego bene kan go mare tigo mare band na. To mare change. Ngado boko no mare adiga timoto. Tadi Thum no ngado neno ni timo Thum. Iwinjo. Nikech ko neno live to neno in kiota jamii ina brand. Lakini ukinya bero brand sikini chino la fareo. To studio diga lo par. Apa ne gima be chaketo gini en midenyo nikech Jothum koro odhi bet mang'eny mana kaka the other time no wacho ni ng'ato nigi thume moro mohit maber
Then wan gi fans mago maolowa. For example, awach ni kawuono atiyo gi kaka talanta. Katiyo gi kaka talanta, ani machako ne kaka talanta wer. Yes. Iwinjo? Mondo mi kaka talanta be miya that chance mondo achak ne wer, en ni duonda mit. Yes. Embo hero gino. Then iyudo ka fan moro biro na ni Bwana Umari in sani koro duonde mit, to ningo bed ni in e band ni. Ok ni ati ni any other person ma duonde mit to ningo bed e band. Inyalo chako wer kanyo, iyudo ka koro kaka talanta osedhi miyo teku moro kata mana rank moro matin. Achiel, in pod ok inyal choko ji. Kaka talanta mi platform. Yes, mar choko ji. Ariyo, pod ionge gi bargaining power. Yes. Minyalo dhi ge club. Miwach ni bwana kama mamiyi pesa cha. But through kaka talanta inyalo yudo pesa cha. Iyudo maber kabisa. Ayudi. Then iyudo ka jogi oseoli, isewuok. Sama isewuok cha iyudo ka gino gibiwe mielo kaka talanta. Giboendelea. Aseneno gini kotimore ne jok moko achiel ariyo adek, jok matiyo gi Freddy Jakadongo. Asebedo ka Freddy Jakadongo by the way. Yes. Maneno ka jomoko Freddy big up. Mas the real guy. Freddy Jakadongo tambua kabisa. Maneno aneno ka nitie jok moko mowuok ka Freddy odhi oyawo gik moko achiel ariyo adek. Iwinjo pressure mar fans. You know, Mari. Let's know what ni ya. Kinya bedo ntiyo ka Freddy, ingi fan gi moko. Titiyo ka cha. The moment mitiyo ka Freddy ka cha. Freddy nyalo bedo gima gini power mar kao 100,000. Exactly. 200,000 e ba. Exactly. Koro en jukumu ne mar miyo joge gi. Kosa kao 200,000 kiko di jogi. Unyalo koro chuli maber wacho. Koro chuli maber ko ni ya ni bana magi joma tiyo godo. Umari kao 20. In kao koro kao 20. Ngane kao 10. In kao. Umolo ibe kao 5 ka. Ewinjo. Koro 5 mane dhi tiyo godo kamoro. Tudo ka Freddy nyalo timere nade? Nyalo miyi kanyo ka pesa ok nyadhi marom. Jamani nyaka bedi ka wacho ni kuom 1,100 cha ni yende donge 1,100. Iwinjo? Lakini kwa 100 modong ni apogo jotuka. Ma kila ngato kanyo dok nyal ni less than or kata 7,000 per each. 8,000 ngama tinya nyanya chakula mana 3,000. Koro siti michuli 3,000 per shows. Ili shows adi. To ngene ya 3,000 michuli ni. Gimingeni ji ok nge. Ichuli 3,000 Ondisi ni kuyo kimantich. Ano kama anana luonga. Ichuli 3,000 ini dhia kachati instrument ikiaka kabiro. Ana tija ni manatich. Kan go ajawa na jawa. Ichuli 3,000 to kata bed ni ati ngato go ngato. Inok chapi nikech ine banda ngano nigi security ne ngano nigi everything. Okay, gimachani. Manyiso ni macha pesa ni ma intact. To nitiere kaka ngato nyalo golie 3,000 tidhi chuli 10. Donge uchuli 10. Kore ka nitie jok midwa chule 10. Iyuda gi expenses gi everything, like you don't have peace of mind. Bana jakiboro kino bana jakiboro la. Jakiboro be kore ka gochu ni komerrea. Bwana ura pesa no chule. Ura pesa no chule. Kore gik moko make sense. So it is high time mondo mi walos ajawa industry o angla industry. Upcoming iwacho ni une mokethe nikech kisego wer achiel yino kidwa nge weche mang'eny kaso siepni moro oli kata dayo moro ni nyiew ni drum in yuar go tugo dayo mane manyiew ne arambe to giolo wago molo kayoli ka kimoro biro kanyo kayoli akene musi tavana kene kanye ka jo sani moko tika kido garambe mapile choke enarambe majuku yue edwa drum imido enarambe mapile idwa ongengo enarambe mapile idwa ongengo beti chango ne ongengo jago ni ukiti arambe enarambe mane bede band ngato ti kanyo endo yudi pesa di matin minyalo ji endeleza roki maisha ti inyeo ongengo ichaki ti inyewa jawa ichaki ti inyeo bunde meyo wala kama nego bima donje kaka wasani enia Omari ange launching atimo album na moro kanyo ivinjo koro adwani ukonya koro ukonya moro tibro nade to an kaka Ondisi abiro biro kata gusiepe ga moko matek tek akodi wago support Omari ivinjo maro timo album ne moro ka wago support e udo koro through supporting mar album mtimo ne ema dikelo ni instrument midwaro ka tok ni wachako from zero ivinjo Mari through album ni no ema dikelo ni instrument midwaro koro kai no lira no sipe gano biro motimo na no atimo launching ing'e gimomiyo be solo ng'eny kama wawach ni koro kawuono
natiyo gi Elisha Toto. Iwinja? Itiyo gi Elisha kata mana 5 years, 5 good years. Ma ibet gi Elisha piny tikone ni yawa. Anto sani an gi thumbe na moko oromo album adi achiel. Adwa ni ikonya mondo gine. Ipani ko Elisha mo organize gine. Through Elisha ka launch kaka ne Elisha loso kata mana kaka ne Musa loso maricha. Koro loso ne upcoming oloso ne ngate mo release. Ingeni mano gima poko timore ga wangla. Iyudo maka ji sneak. Ino ko gima timore kaka for example kaka yenda lugo kaema. Lugo respect. Iwinjo. Maya mo jogoro dala ko ni anyathina. Ami koro icho. Achuoka. Ada ni chuoka. Ka. Ere. To gonya maber. Lakini mar sani ngaro ni to kino nge manager moko onge manager ba moko becha deka ngwen moko nyaketho bei. Mane kama bere kabisa kama ngi bere. Onyaketho bei ba onyachune siling 5,000. 5,000 no gimoro wuone no nyado siling 3,000 moro wi onge giminya yudo. To onge dongruok minya dongori godo. Emo miyo udier uchanduru to lil makana ngato koro moko to wach ni msani. Iwinjo mari. Aja moko beler. Pimnanga maler urwako le mar. Gino nyama gikuche TikTok. Gino ma gikuche TikTok malich ka mono kony gi. Nyiri matin ni katara mawuotho dugi ka. Ok mati konyo gi. Ili kona ni show mane ngato dhiye. Oyo siling 2,000 chulo nyot mane. Kok mono moketo gi. Wuono gi gino je TikTok ok giyue. Kata sani kidhi TikTok ibo yudo gi ka gin live. Gi live 24. Ineno. Ngato golo wera achiel moro to mon moko pake ni insawa mane. Thum ber gi ngato. Pak to ber. En mani gima mondo ng'e ni miyo mapake no, miyo no samoro ni Saudi Arabia. Miyo no ok miele. Ineno. Ko wuore kan fario moro kanyo 3,000 moro kanyo. Ni insawa. Kata TikTok ni be sani. Yeso ber omiyo wa trend. Lakini joma ni jogi wuondi. Ma ina na social media tu kama kawaida. Ko changni kawuono changni kinyi chaketh nyingi. Gine digo chunye ni adieran. Yawana dhi maber yawa ngocha kotimore. Lakini ngato ok dekonyi keche ebe nigi tabu ge mane ode. Upcoming kuma intiere gimo wacho gi o kata ne nitie kako gine especially anti-hero upcoming seriously. Emane kata be anto king'iyo chon an asebedo katimo to asebedo industry ka. Iwinjo. To kanyana nganga nyanga industry. Asebedo industry kama kata wasani mang'eny sayuda kata masi hit go be. Ineno asebedo industry ka. Kidang'eyo inyalo ng'eyo YouTube mara. Mondo ni adonjo karango. JP Ondisi wood makorintho. JP Ondisi wood makorintho no. Ing'eyo donjo YouTube karango. Ing'eni mari donjo karango. Iwinjo. An experience mang'eny e music industry. Kata whether ni masani sedhi mabor, kata whether ni machal nade experience antiere go. To gini ka wache mana ni mondo wakony jowa mabiro bieki. Wabed gi standard moro. Iwinjo makata ka jabango luongi, to luongi ni omi respect. E tiji miti kani gocho ne 50 tidhi malo, tinya gocho ne 100. Iwinjo. Nikech ikiani chieng' mane mebo timore nade, mibo wuoke. But ongitene mondo medhi keth bei, igocho ne 2,000, ni kinyi mondo kiseit, tigocho ne siling 5,000. No. Ngano dhi mina pesa, dere kako dhi trust. Onge. Afadhali bed gi tije no ende many gimoro tim, kati many ban ng'ate donje, but iwere gi pesa cha. Mano raise standard obedo malo. Iwinjo. Makata je koro jabaka le lungu ng'ato nyako bed piny. Obed piny ko balance ni adiera ando adungo mari nashe shona. To mari nash ni anyalo miye pesa di. Mari nash no biro kata dwaro mana siling 2,000. Okabagi kode kana 2,000 moro. At least en pesa ma make sense ni ya. Mari nash kawo 150,000. En gima dhi konyi koso dhi konyi. Ngima ni lokore koso lokore. Tamo mi ngima joto moko lokore. Apa mani gima miyo wadasore nikech iyudo ka ng'ato go show achiel kama. For example Diamond. Biro go show achiel miye 1 million. Yes. Nito biro ka miye 17 million. Jakumane ni chulo kanyo. Manyisi ni show mar gine mar Nantaska. Nan kanyo endo. Manyisi ni Diamond kata podo kogo show te gani pod en sawa. Koro ingeni kako medo loa gini ngato na no go shows mang'eny but wamedo bedo common. Yani kako medo bedo common kaka yudo ka koro bechwa dok chien. Nyaka bedo ga nikech kata ko kamielo mari egesa adhi mielo kod jarapogi kagundoro.
oko Jarapogi nika gundoro kia ngane ne kuma chalo nade manyiso ni we are yearning for shows, not yearning for money. Digini koponi Jothum odhi obeda kaka sane gi ne riwruok giwacho ni bwana onge ng'ama go show ne pesa matin ne 50,000 mane gima koro kizugu mkoti tie kori wacho ni kaka sani donge ni ka ji wacho ni yudo ka ji manyo mana jomoko ni ati okimany nwa ng'ane ni to yenda mono dwaro yenda beche dwa nyal koro nyaka ji bede e dhok achiel ji onego bede e dhok achiel ma wacho ni apa riwruok nitiere ka apa no upcoming artist gi ne riwruok gi wasani madongo be nigi riwruok gi iwinjo koro nego ji bede managers nego bede achiel wasani madongo gi tok nyal advice upcoming nikech gidwaro ni gimedo fereseka gibedo no kata mana mano to gima koni neno kata jogi mane management gi ineno gini en ya wasani madongo ka be kila ng'ato nigi beche mostly of them okao pesa de malo kabisa wange pesa mokao hivi wange pesa mokao but average oniko benia kama sani maduong nyalo kao 350,000 or 500,000 nyako ket gine standard man malo nikech wado dongruok okola ni seche ni in ngama goche band ni chande elo dire nyaka wang fair pot tamega nikech an wangla mwen most of them fair gigocho na Tisi bana mia kanya tich moro kanga tibra nade mano nego beni koro gimoke to pex en gimo nego beni sani rumo seche ma joka kawo siling 800 to 1 million okina ngima tamare insurance sure chien maka jaba ko tibra nade the moment mikawo 1 million mari tabio acho ni anus million to mara okada gocho dweni te okadwa gocho dweni te iwinjo kata we mana gocho awe mana okay wawachi ni kawo nus million to kigocho higa nete okiga nete wawacha chenia higa nete dipim rigi ngama gocho pile to kawo 5,000 okipim rigo ojuki wen onge kama ojuki ojuki wen nikech miye ni juma ka juma miye ni juma dwe achiel yes en gi 20k dwedi nikech iwacho ni no wawacho kata aya koro wamie 30 koro wamie 30,000 magi gocho gone koro wamie 30 koro 30 ni pogdo tuki mondo mi ochoke mo chop 500,000 oko yo to otiyo baba ninja Thum okonego beni be gocha sate ma ji ng'iyo kodi onego beni seche mi weri ni brand onego beni dhi malo ne ngato kaka John Junior yes John Junior oseto standard ne kinyalo sawa kokinyalo we ko idwoko ne dongo gocho kendo winjo ka uji wacho ne bwana kuma koro chopeni to John Junior nibi kuma koro chopeni onego beni kama to pango show Nairobi kai duene tumsani machelo be pange kama na ken duene the same man lakini ilo ka beche cha kodok pe jogi nyalo ng'awo angla mo wuoge gimoro ma koro lokon liwawere go onyalo wuok gimoro mane ot koro wadong mane ni ati kidwa mielo angla BKSCC kidwa mielo angla B Greenspan parking ground yes to Jothumbe koro nyalo makore wacho ginyago karakwana ne yawo mari wanyago karakwana ne yawo kidwa mielo angla to dhi kanivo wa makre uru watimru show KCC mani ma sponsors gintiere oko kacha chan giri to mondi bed organized to wako ni KCC kacha chande wan kwa gocho wado 10 million 10 million sewa en pesa matin entrance and 2,000 ewijo 10 million mag mar wasani wiki ni wasani adi madane chingno endo moyier ni bo perform Nairobi akini video kanyo awiji baber kodi wacho ni kila msani ka kidwa sani kata mana par ere ka kila pog kod ge pesa ne iwinja basi ni yo mari ka milioni 10 million tibana baji ma 10 million koro an shughuli nani biro gi joga tabet kod ge piny na koni bwana bai pesa manda na chulo kalu prabich kama ngeni joga timra nadi joga tiko ko ma oge sama ngani biro chako biro piny kaladre tipani onge lebo moro minyalo gol ma koponi ati oyuda kumari opango ndope moko mofuoni ati ni ogo gimoro ogo gimoro gine musi tavan kata mago ntiere mano organization mano organization nikechikeni okinya kone ni Jothum osewacho maber ni bwana wakawo pesa ma chalo kama mari kore kodhi okawo regi silingi koro nyaka board moro nyaka waketi ma nyalo gino Jothum konego beni Jothum wan wagero jaba to jaba ko gerwa
Iwinjo. Makinki chako kodi mari yawa. Ageri. Iwinjo. Kiseche ma anawacho na tino 3,000 cha. Ouso kongo pesa di. Aya watino 3,000. Ouso kongo pesa di. Bana ouso kongo pesa di. Atino silingi 5,000. Chino ouso kongo pesa di. Yesu permicho mia. Eno loso pesa di. Wejo gikoka kwana. Eno loso pesa di. Apart from that, ingene Jothum benige platform. Like ani yudo ka samoro kaka na ngato no winja ka wacho prodigal. Winjo ka jisani biro na inbox prodigal ni kanye. Prodigal ni. Mia namba prodigal. Apart from uso, market that thing. Yes. Winjo. Apart from uso ke Jothumbe ke benige platform ge. Odi gocho Mari Club. Umari Club ni dongo Jothum ni nyakang post. Nyakang okete Facebook. Nyakang okete egine. Market that club. Apart from the gocho kanyo is marketing. Aya Jothum ni joge ni mutiyo godo. Joge ni mutiyo godo ose teri bura mo wachi ni bwana landuru kumwa dhitiye. Iwinjo. Ngani nigi ji aboro. Ji aboro gi ngato ka ngato dongo keti. Gilando club no. Tomaro gitima advertisement. Bono go beli chulo gikando. Koro okadwa na wuogi down going. Okadwa wuogi jok ma I failed mother. Adwa wuogi jok ma donje fail. Let us change this thing. Let us come together and we build this thing. Then umbe upcoming. Nitie gik moko muleo go chunji. Iwinjo. Nitie jok ma promote nyaka local radio stations mago thumbe u kaka Kiadala FM kenango. Iwinjo. MCs moko makore ka chakore mar lum kocha wero thumbe u seriously temo gino moko chulogi joge you don't recognize. In kidonje thum ni Jalas mwenyewe, kidonje thum ni Moven Freeman nikech winjo ka enda chogo jo TikTok. Iwinjo jo TikTok mi chogo gi ngani oko recognize kata dichiel. Iwinjo Yeriko Mondi president of African Comedy orik pok no winjo kada thumi no be ok kiai. Why don't you take jok moluori mondo gimed mijingo? Iwinjo imed gi mijingo. Iwinjo jok moko machalo Jack Kadere cho etiang kucho gore gi thumi ni aya. Iwinjo Jack Kadere Goro gene kika yepo kubi. Ara ni wasani Matindo gi. Gimanya. Monda migi organization. Kaka nyalo tim thumni. Michame maber. Mege namba ni kati koni kuma gi yudi. Gingea. Ongete na mege namba. JP Ondisi mwenyewe. Gingea. Dogo ananga matimo video maber na video ste. Video. Bani bana bembe sani maler ma kaparka. Jomoko wega Kuom. Ondisi ketho. Ko yidi ben maler molo Kuom. Gingea. Okinyal bwana. Okinyal. Suda anengeno kwa ngine ni mutombo. Koro gima dwaro ni ya wasani Matindo gi ana gibede organization. Organization margi en ni kar mundu mari ana awuog adhi mana tich kenda beta wariure karosa ni moko apart tuangini kacha joko kinyal chulo. Ibija kacha joko kinyal chulo. Koro pride nyako dok piny. Whether need or koro kato ki to wako ni wata dhitiye gesa. Duno dhitiye ge? Gesa. Wasi wuthi gi jomo yie. Ni wada nuwuthi go. Makao maru yie, Ondiso yie, ngano yie wanyatiyo godo. Kwa bede posta di? Achie. Ok posta moko milo salosa moko mangato tuchuga posta ni mbede ni laptop ya wantu iwinjo. Professional no konyal team. Iwinja. Ibido ngamare wabido jomoko mobedo organized. Yeah. Wako ni show ni wada go egesa. Wadwa pango stage egesa. Okopanga stage ni stage mipango to ni Jothum wuok ni dhi gocho. Stage mipango ni Jothum biro kutimana nade. Makoro wagole into jokes moko maneno ka jitemogi to waketi na business. Opango show, waloso stage, organization bedo maber. Sound nitie maber, jo keyboard nitie maber, jiler. Ja keyboard kikbini koka en biro kakala kanyo wendo nyakirwak ni maler ibire so en teach wangeni ma teach to teach moya uni aka group ni ma teach wanda they go through kaja wegesa kunyala mimi wa 50,000 lakini wanyalo pango show I guess to show wani endi awuyo venu awuyo gi joga show wachulo 500
mari ngato kunyalo biro support gi 500. Mane the minimum amount mangato nyasa nyalo support iko. An gi joga pradi. Mane biro supporta. Ji praria kum 500 mano pesa dio mari. Awachi ni 10,000. Mano is 10,000. Mano joga kende. Dogi. Mari benigi joge waketo ni kila ngato nyaka bigi 20 people. To wan ji apar. Mano pesa dio mosero chini. One go 300. It is true. Yeah. Wala mana 500,000. Majoko kunyati mbali nani? Okunya chulo. Okunya chulo wa. Kore ka wantiwa pita njia. Joma biro ne kan lotro kinyunyo kaka sound beto gi duol ma ntie kacha dage thume moyit. To koni mana mago Jothumbe maga maber goyi ko bana kino loso maber manade. Kiku will no say invest the advertisement manom. Yes. Main kata manira mogi omegi. En gima dhi. Iwinjo. Wachako yudo kendo ji 100 moko ne kalo ga to dhi odonje show. Mano pesa di mwalo so that day. One lao mbele. Kuro mbele cha watu nani? Mawe mbele cha. Yeah. Mang ongi ngama nyalo afford. Kuro maya yo minya cham goro live band. Kapo ni gocho ngara kilo tami, makre uru jomo vitgo. Jomone no vitgo, makre uru. To wang suse makuru, proud to lo apeny. Pride makoro yenyo ji ne an tingena hit molongane. Manogi. Sito moko hit molongana lakini ngana nigi fans moi. To joge most of them oko hit, joge trend. Ngene tie trending to gi hit. Trend kata Thum, trend kata part moro nyalo ngene Thum moro nyalo wuok ma part neno kende menyo trend. Mapiga take chako Thum no tiwacho ni ya waket na Thum cheni don kama ni kako chako. Kaka sani mang'eny. Thumbe gemo lakini yeno kiaye. Thumbe ile lakini kiaye. Thumbe trend. Trend lakini yeno kiaye. Bara kilo kilo kiaye. Kanga to romo kodie yo to koni achana. Bokiaye kata. Koki miko ni macha dongo mari na. Mari. Ineno. Ina mwera tromcha. Ineno koro dimokana. Mari mwera japeto. Ayawa. Koro waloa that pride. Biuru jo makro bedi kamera di. Achiel. Upcoming emeloso. Oko gi down goye. Biuru bed gimoro achiel upcoming temo ngere. Walosuru gimoro for amoro manyalo konyowa. Manyalo chenjo ngima ni moro makiny makata kikono janyuol an to tij thone matimo. Tembo yie kod nikech oneno ka changes moko be setimo dando. Oneno ka pogruok moro be ntiere between oneno ni diera anto. Nyathina chan timo Thum wada. Kara kinyane sani to ngima no timana nande. Olokore. Weche moko mang'eny siko gi jodala ni mama orna gimoro no were uru gi gino. We ng'ato bi iri to koni banana na support yada na team ni Thum album achiel achung nie. Yeah. Iwinjo. Ng'ato biyo koni ni bana anto ada ni wera. Lakini oyonge shida ni yin yonge go. Problem ni yonge go. Don kata ber no be wan gi shida nikech yudo ka ng'ato gocho ni atene. Hello. Awiri Thum moro maber kae mago petty things. Jo koro yudo ka ng'ato osewero nyaka ng'ato kata pesa mowaro go Thum ne mapodo. Mago petty things. We ng'ane mumanyi ng'ama msanii manyo ng'ano nade. We ng'ato ne tiji to biyo manyi. An tije mayudo mang'eny oko gin ji mamanya tich matimo. Onge ng'ama pimo go de field ka. Onge range moro matimo. An tije matimo. To ok mona tiyo kone moko manyalo timo special mapod moko kia. But sande da duge Instagram kandi amanjo Jothumbe Matindo gieki mondo waneni ere ka kwanya bari go paro mondo walos pesa. Very good. Hapa ni giwinyo maber kabisa kendo ka in upcoming mani oko kanyo no endo iwinyo maber kabisa ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation ka endie mwawacha ne okasama wawanga kacheche endo wase wuoyo bende koro yini ng'ama ni kanyo no endo you can take the point one wacha but decision ni korikon. Ne anu mari kaende iluongo no mari na chieno jamane mbele ne wan gi JP Ondisi wood makoritho makaka no 00 jakon Jothumbe. In mtetezi. Ana mtetezi tambi ngeni hata ni mtetezi. Mtetezi ya upcoming. Jothumbe teja lolo. Ngato ka giboro tamigolo oko. Manyondisi. Thank you so much. Kopone in issue. Manyondisi to LTN to ne kaende mari chiwo platform. Thank you so much. Let's meet next time.